the word must. Owe kwalo githo ng'ato ati might, which might. Aya. Erokamano ahinya. Yoro ote mari ne Setho Kumu kani studio ma Kisumu. Injila zao Kanyamboko wacho ni stepping aside for investigation, Cleophas to take place and chik matimore mana public service. Kendo discipline forces toka poni integrity mari osebedo kodosari to either you are demoted, prosecuted or sent home, sent to the remotest part of the country or summary dismissal. Wacho ni koro kar langat we are waiting the court verdict. Wacho ni an verdict from the chain of commands. Otherwise, agwero kamano ndara ila Giruto, Kodwanga, Nyakairi Komondi and others. Jaduong sani nyalo buonjo matin. Upogore kod kaka yande oyuak ni owuoko title deed to duogo kod death certificate. Sani koro duogo gi gimoro matin. Ber. Nyana zaro Kanyambok. Mano makari ubangi jamaguje Kanyada East. Erokamano nyako mote mari. Samuel Origa wacho ni Cleo an Samson Okalo Origa antiere ka ugwe school. Penjo na eni ya. Stepping aside kod resign ere pogruok. An gima nyalo wacho ni lagat nyaka resign. Nyaka. Mane muketo kar kanyo. Grelish Jack wacho ni these people must be brought to book. Mane pat japiny ma wuoyo e mbui mar Facebook achiel kachiel kinwa moko bende mantiere wakili ntie penjo moko bende mo penji kar kanyambi erokamano Cleophas ma en wach malet kabisa to ken wach gini okalo kata wach ni Albert nen jaluo gino kwako piny mangima kizungu waluongo ni public interest adwa mana lidho nitiere case moro manotimore mondo anyis ni gini is very serious kineno the late Willie Kimani manokil manonegi Mavoko gi ng'ama sani koro ni jela luongo ni police miluongo ni Leliman. Nitiere police moro ma junior mana in charge of OB station obila makanyo mamani notwe higni 24 nango nikech nokoketo Willie Kimani e OB sama ne giwuok e court to court to en nowacho e court ni aidonia ni eno kao orders from above to dono iseni apana onge excuse ni kao orders from above nyaki no ni to orders mi kaogo begin gik molungu ni oluwore gi sheria enjo kineno kada mood mar jopiny gik misomo go tererete there is only one verdict ni bwana ni nyaka resign onge gimoro ni step aside ka winjo Mar ariyo gipenjore ni to ere kaka inyalo nonori in iwuon ni intiere system to podi idwaro ni inondi iwuon kwa yao debate matin awinjo ka osepna moro noluongo wach moro kanyo ni police reform osebedo kwa cry for but gimaduong' mopogore gi police reform mapok yudo tiende en token mana kata police kende wan gimilongo ni tuo maduong' ma wan godo Kenya ka en gimilongo ni order from above tiende ni police otenore gi executive kidhi kata mane mandamano sametemo kada wano kinde wa andamana kaka Law Society of Kenya to nikech onge politics police boko onyowa gi arita kwe mawatieki maonge tiagas to kubedo ni koro nitiere kata mana mandamano koluwore gi weche mag siasa kata mana finance bill ma koro biro mbele kane to ibiro ni police itiyogo mar harass jopiny mar nego jopiny mar goyo jopiny to gikia ni one right mar dhano police bende gi ratiro mare gimbe gitiere gi hinyruok ma gibedo godo to gini ker ka biro to gitiyo gi police as a weapon mar enyo japiny mane kuma tuo maduong' bede kata dang' wache ni curriculum ni kia kiganjo watim kama ni kata mana kuma obede gibede kuma gidake ni kata mana weche mag manyonge kata mana osara margi ni kwa ng'i mago to kapok wang'iyo weche mag police excesses to gi interest mar executive nitiere ranyisi moro masebedo ka chiwo yiena mondo anyisi kane bwana manonega United States of America
iluongo nga George Floyd. Nitiere police boss ma one of the states of USA miluongo ni New Mexico. Trump ne president at that time. Top Trump ne temo comment e weche mag police. Police boss ni mokwongo ni en an immigrant from Mexico. Kubiro New Mexico. Ye gima noiso Trump. Noiso Trump ni ikia weche mag arita kwe. Shut up. Penjruok e Kenya kania. Ipani IG Kanja nyalo nyiso Ruto ni shut up. Ni ikia weche mag arita kwe. Nango. Nikech ongeni enorito mogo mare. Pokwa dhi into that level ma police owe allegiance mar serve jopiny constitution ni an oath mar office mara en ni adwani a serve japiny to ka gimoro yuda tang'e obwongo na ni gini an mana time kata nitiere gima notimore mano be nyalo geng' awuog oko iwinjo pokwa gike kiwango no koro mane gima enyowa gino osebedo ndalo Kenya tawan Moi Kibaki Uhuru Ruto to koro owendere mapoko dwara yudo dhano tho all over to pogineno lesson koro kikwa ket gine tuta ni kia wa defend ngato ni kia presumption of innocence and so forth to en gima late nikech in gi ratero seche mowacho ni Lagat ni gi ratero koro Albert onge ratero mare wakili